Kamna ka penji seda achaki seda monde rowere yudo kanye yore mabende IBC nyalo yudo godo rowere mayot mar mondo bi okwagi mondo gilut ombulu. Achiel kuom kuonde miyudo rowere social media platforms wan gi TikTok. Tingeni social media ng'enya akeni inyalo mana ting'o duodi maduong' matin. Wan gi social media handles TikTok sana sani ji opong'o TikTok. Sani kidhi TikTok kata mana di sani yude TikTok ka winyo nungo wiye TikTok. Koro online platforms nyaka gitigo ka en Facebook sani king'iyo social media handles Facebook sani oting'o ji mang'eny molo handles te. Facebook bende gipuonjo ji through those handles. Rowere mantiere skunde iga mar 2022 kane antiere Kenyatta University ne gimiwa thuolo makare mar kawo kura kata ka naonge dala kura mar agoyo mbita but nakawe Nairobi kaeki. Koro jok mantiere maboyo gi dala gimi thuolo makare mar kawo kura kuonde ma gintiere. Wadwaro strategic plan. Gwenge kuonde kande gibeni gidhi nyaka e gwenge piny kabisa mana kaka jokura bende timoga ka gimanyo kura. Gwenge kujudo ka jokura jok madwaro kura jo politicians timo campaign kaka gotieno. To mano gima wadwaro jok ma dwaro ni wakaw kura gi jo IBC. Wadwaro ni effort ni gimbe gi apply mondo ji duto te okaw kura.